Nyasi mar madaraka mahigani no bagi e kaunti ma Homa Bay kendo ne nitiere kod thoro mar wach mar jiwo chumi e alwora mar nam. Jatend piny Kenya William Ruto okawo thuolono mar singo ne oganda ma oluoro nam lolwe ni sekta mar lupo kod pith rech idhi med sir gi sirikal kokalo e chenro mag gero kuondego mag rech maromo 9 e nam lolwe. Jafwambo mar Cleophas lero gavana ma Homa Bay Gladys Wanga opoyo okenge mag gedo mag chirni ma sirikal mamalo otimo e kaunti no ne bero chumi e alwora makono. Nyasi mahigani mar madaraka oger e mise mar yuto mawuok e nembe. En mise mane omi thor wach mar nembewa mwanduwa. E twak mare, jatend piny Kenya William Ruto omedo chiwo singo e bero yuto mag nembe kod ochumi mar alwora mar nam kata blue economy. Ochiwo ranyisi makabonyo kanyagwal ma sirikal oketo e maino e gero kaka kar pidho rech kod chenro mamoko mag siro tij lupo kod ohand rech. Active initiative is the Kabonyo Fisheries and Aquaculture Services and Training Center of Excellence in Nyando. Once operational, it will produce 7 million fingerlings quarterly to restock Lake Victoria and drive research, training and innovation. Sirkal olando ni chenro nitiere mar gero kuonde go mag rech kata fish landing sites maromo 9 e alwora mar nam lolwe kadek igeto e kaunti ma Homa Bay. 9 new landing sites are also planned around Lake Victoria in Kisumu, Busia, Siaya, Migori and Homa Bay with a budget of Kenya shillings 1.5 billion. Bende chenro nitiere kaka sirkal chano bero chiro mag uso rech e pacho kae mangima ka igero chichni e konde mopogore opogore. To strengthen the fisheries value chain, we are also building modern fish markets with cold storage and hygiene facilities. Collectively, these investments aim to cut post-harvest fish losses. Mondo duok piny geno ma jo Kenya keto kuom ring'o mawuok kuom jamni mamoko, jatend piny olando ni nitiere chenro mar medo kwano sera manyasani mag rech mong'ere kaka fish cages e nam lolwe. To meet this rising demand and ease pressure on wild stocks, we are promoting cage farming in Lake Victoria. Kopogore gi yuto mag nam, jatend piny bende onyiso mor mare e wi chenro mar chwalo gach reru mar SGR kokalo Kisumu nyaka Malaba, kendo mano wacho ni biro konyo ohala kod weche tudruok e gwenge makaluo. By July this year, construction will commence on the dual carriageway from Rironi to Mau Summit, eventually extending through Eldoret to Malaba. Ojende ma osebede koyo korka onge mar tich, sani kor nyalo buonjo tok jatend piny Kenya William Ruto, lando ni chenro mar kazi mtaani biro chakore juma manyien. Vijana wa Homa Bay mujipange kuanzia next week, ile ilikuwa inaitwa kazi mtaani, sasa itaanza Kenya mzima na vijana 1,110 watapata nafasi ya kushiriki. E thuolo no, gavana ma Homa Bay Gladys Wanga bende opoyo okenge ma sirkal mamalo segoye jiwo dongruok makaluo karanyisi en chirni mantiere kaunti ma Homa Bay. Today we proudly unveil a 12,000-seater capacity canopy covered stadium, ongoing of our dualing of our main highway, expansion of Kabunde airstrip. Cleophas, Ramogi TV.